bedni en ang'o? Kigo josiasa, king'iyo jotend kanisa gi ji duto te ma iluongo kaka jotelo. Tiju sani onego bedni CACA en ang'o seche ma ng'anyo nitiere? Nikech nitiere joma yware koni, nitiere joma no kaka jatend DCP Gachagua nowacho ne ojende ni koro giwuogi ni ng'anyo no dhi kethore. Kidok korka korwa koni, orengo giri nonyiso jowa ni gin giwuogi. Koro tiju CACA sani onego bedni en ang'o kaka josiasa, jotend dinde kaka jokanisa gi jotelo duto te? Ng'eyo Trevor, erokamano. Osiepno Bungu Wich, ma Honorable Awiko Nyang'. I wish you well. Kondele ward. Chemelil Tam ward be is sorted. Kuro warom Kisumu County. Wiki kwil gi nyinga. Kaduoge wach ni Trevor. Tabu ma wan go maduong' ma wanyalo wacho sani. Ojende mang'eny miluongo ni Gen Z osomo. Gin gi papers e lwetgi. Tich manonyisgi ni biro migi bende onge. Gitemo ng'iyo ni to josiasa gi, nikech sama wabiro seche moko jowa moko osemiyowa tabu mang'eny. Get a lot of hopes, get a lot of promises ne ojende wagi. Ing'eni ka wa empower gi, ok ibi yudo Gen Z mawuok madhi ni e barabara. Sami se empower, kaka wanyalo empower Gen Zs gin yore mang'eny. Kata kwa dhi agribusiness, gin gik ma wanyalo empower gigo. Fish ponds nalo moko nitie sirikal noketo ka. Gin gima nyalo employ ojendewa. Agriculture nitie, mag pidho alode, mag poultry. Gin gik ma kawa engage go ojendewa gi mobet niya, gin busy. Nitie sports. Josiasa onego bed ni empower gi seche machal kama. Sports ineno ka yawo talent ne mang'eny ne ji. Sani igo World Cup. Mani pinywa ni to pok wadhi gi geno ni chieng' mondo wachop kanyo. Omiyo onego wa empower the Gen Zs mondo gima kama kik timre. Matiende niya, wan gi a very huge number mar joma educated, to kama gin educated ma ging'e gimoro amora ma nyaka gin gi simoni. Gima dang' migi pesa e lwetgi onge. Ing'eni nyiso niya, in gi an active population ma ok obedo utilized properly mondo mi ginwang' kaka ginyalo wuotho. Emomiyo ineno ka wang' ni giwuogi gi ywagi niya, finance bill ni rach 2024. Kar mondo chik iti be iwinji gi ng'ama nowuok mana gi simo, inwang'o ka moko tho koro in the process. Gima wacho mana kachako ni en gima ok onego otimre. Omiyo wan kaka josiasa gima onego watim maduong', wa empower jowa. Kisumu County ne nigi program ma all this vocational training, ne nigi those hands-on courses. Carpentry is still there, the plumbing, gang'o, gigi ng'eni tinde onge villages wagi. Wa empower ojende gi mondo ginwang' kamoro ma ginyalo makorego. Kaka Chemelil Tam ward kama dwa telo ne, vocational training onge. Koro akia ki expect Gen Z mano osetieko nyaka university mobet e gweng' ni nitie gimoro modwa timo. Ne waweyo ni ngware kende the only thing ma jowa gi ng'iyo ni kochopo. Ngware ni gise infiltrate ji koro ng'enye. Ng'ata ok nyal time. Wabiuru kaka jotelo. Akwa wadwa Bungu Wich omaka Kondele. Nyithindo ng'eny Kondele. Ang'o madwa tim? Dong kata ka wash di yaw. Ing'eni gidwaro mana empowerment. Ginwang'o pesa moro matin ma gichako go. Ng'ama kuro tamo to tama. But kisemiye kaka onyalo chako. Mane kaka wanyalo empower gi. Kik wawe ni ka wa empower gi to onge ng'ama dhi luwowa. An tenda da bed ng'ama mor niya, joma ne ni toka. I empower gi kata kura weyo kochuno ni kuro ng'anya ka bede telo, but aneno ka jok mane luwa obede empowered, ng'ato nyalo nwang'o pesa ne moro. Ma be dhi konya siling moro 200 100 mondo gigol pile kidhi kamoro. Inwang'o ka ji be kata kano ne gigol nikech jomoko ok oyudo, to ng'ato ni empower kucho nyisi ni jatelo mano waweya jogi ayo, jogi adhi sort out. Ka wash na cha dhi maber. Wach gimo mane chako nwa kaka poultry cha dhi maber. Mane gima di mora an kaka jatelo. Miya kwayo jotendwa ma wan go. Wabiuru kamoro achiel, waneni jowa gi tich mindike ji nyalo bet matin, ok nyal bedo ne ji te, lakini wang'i kaka ginyalo nwang'o yorgi moro mar nweng'o mondo bed kata gi silinge moro 100. Samang'o dhige ng'anyo nonge nikech mitoka modhi kalo mapok oluwo kitreva. Omiyo mane gima nyalo mora kaka jatelo. To kanisa tidwa notim nang'o kuro? Nikech gimbe nitie kaka iketo gi e nyong'ong ni ok gichung' motegno, samoro ji mok winjgi. Kanisa be nigi role monego gi play sana e wach Nyasaye, nikech mane kama kore nyalo mako gojende. Nyaka iket gibed preoccupied e kanisa ni kani
dong nitiere activities. Wan gi kanisni mang'eny man gi schools, wan gi kanisni mang'eny man gi hospital. Jomage mi employ kuondegi. Dong onego bed ni Gen Z gi nitie, ok gin agina jomoko. Ng'eni kise empower e kanisa no ka joge mimiyo tich kamano. Apart from mana wach Nyasaye monego bed ni yalo, onego bed gi gimoro maber itimo ma practical. Mama to miyogi. Kata muma puonjowa nitie samoro mane Yesu oro jopuonjre ne. Dhiuru kama udhi upon ngano. Nyiso ni tich mone nitie, ok one gi chiema. Muma bondi ko ng'a moko tiyo kik chiem. Joyalo nego yal ne gi motegno. Donji kamoro iti, idwang' silingi moro miye, eka wang'i chiem. Okay. Erokamano.